Chanjo. Hii chanjo inang'o? Chanjo kwa rango, chanjo mokongo ichiwo ni kaki wacho ni joma dongo gi nyithindo matindo. Koro chanjo kirango en yath mimiyo nyithindo eko matindo mondo okinggi kata ogeng'gi tuoche mopogre opogre, to imigi mopogre opogre bende mondo oking nyithindo go igo kik yud tuoche go endo ma inyalo geng'gi chanjo. Erokamano. Manyiso ni chanjo en yath ma iketo kuom nyathi mondo mi ogeng'e kik ogam tuoche, to ok ni tuoche duto te ma imiyo ga nyithindo chanjo. Nitiere moko mimiyo nyithindo chanjo gi moko mok mi nyithindo chanjo. Mana dear Ruth. Nitie tuoche manyalo landre, ng'eny tuoche minyalo geng' gi chanjo gin manyalo landre, to tuoche te moselos ni chanjo oko kae. Tuoche opogre opogre, to chanjo ka chanjo geng'o tuo mopogre opogre. Koro ok ni chanjo achiel geng'o tuoche te ma wan godo oko kae. Ang'o momiyo ber ka imiyo nyithindo chanjo? Koso wachak kod nyithindo mantiere ich, mine mapek bende nitiere chanjo mimiyo gi kapok wadonje nyathi mantiere ich kae, to seche minyuole wang'iyo ne ni to chanjo mage maber ka imiyo nyithindo. Mine mapek nitiere chanjo mimiyo? Mine mapek nitie chanjo mimiyo, to ahinya imigi moro miluongo ni tetanus. To tetanus ni ka giyudo konyo nyithindo gi bende eko, nikech nyithindo gi dhi yude e ich mar mama sama mama pek cha. To koro sama igolo gi gin gi chanjo no e dendgi. Koro dahero ng'iso kaka chanjo be dhano loso chanjo tiyo e del komondi. Yaka wang'e kaka mama nyalo miyo nyathi chanjo niendo. Kendo gi kanyo ne mwadonje wang'e ne kaka chanjo tiyo mondo mi chanjo ogeng' ng'ama miyo to dhi nyaka kuom nyathi mantiere ich mondo mi ogeng' nyathi minyuolo kik bed kod tetanus. Mana dir. Koro Ruth, sama ng'ato yudo chanjo, chanjo kwa rango kaka ng'ato yudo, mokwongo dahero na pimnu kaka ng'ato nyalo yudo tuo. Nikech otiyo ka waluwo mano wabong'e kaka chanjo tiyo. Koro nitie yore mang'eny ma ng'ato nyalo yudo go tuoche. Tachiel kuom gi ma dahero lose ni koyudo kute e dende. Koro kute gi kodonje e dend dhano, to dhano dhi golo tuoche, askache. Askache dhi wuok e del to chako gore gi kute modonje del gi. Koro chanjo be olos machalo gi kute gi. Ok gin kute, but gichalo kute. Koro kute chanjo samoso e dend cha, to dend dhi fwenyo ni nitie gimoro e iye kae mok en achiel kuomwa, to gidhi chako loso kute kaeke mondo ochak gore gi gimodonje del ma en chanjo cha. Koro kute askache gi kosega wuok e del kae, to gibedo koro ok gilal. Sama gisewuok cha gibeda bede del kanyo, girito chieng' ma kudni kendo bo wuok, kata kudni bo mako ng'ato, to gigore gi kudni niendi. Koro winjore. Koro winjore, apa ni winjore maber nyaka ne johera wa mantiere dala maneno chenro mar penj laktar ni chanjo ochal kod kute kata gigo makelo tuoche e del, to ok en kute bende ok en gigo makelo tuoche e del, ochal go achala. Maseche moket ne ng'ato chanjo to rateke mag del dhi buok, ni nitiere gimoro manyien e del ka mondo mi giwuog oko gigore godo, kae to kamano e kaka gibro dong e dendi mondo mi giked kod tuoche. Ayude mada bed japuonjre da yudo kwa data malo 100%. Erokamano. Nyakoro wang'e ni kaka chanjo tiyo kowuok kuom ng'ama miyo nyaka nyathi ma pod nitiere ich. Koro miyo be samo yudo chanjo odhi tiyo mana kaka nyathi bed ni nyathi oyudo cha. Lakini koro miyo chanjo ni ma tetanus ni dhi kadho to dhi donjo ni nyathi. Koro sami nyuolo nyathi cha en gi askache ka e dende. Askache mageng'o motuo mondo kik yudre chande. Koro nyithindo gi bende kosa minyuolo gi gin gi giro gisekalo kuom mama ba gidonjo ir nyathi niende. Manyiso ni chanjo nyalo kalo kuom ng'ama miyo machopir nyathi mantiere e icha, okalo e biero kata placenta. Ang'o kendo kata yedhe mage bende manyalo kelo chandruok ne nyathi, nikech ng'eni seche mantiere manyalo kalo ang'a timore ka Koro ok ni chanjo te kata yiende te mama kawo nyalo kalo. Gin mana matin manyalo kalo, kaka koro kwarango mar tetanus. Nitie chanjo mar tetanus ma sama mama oyudo to bokonyo nyathini sama onyuole mondo kik oyud tuo moro miluongo ni neonatal tetanus sama koro yaka onyuole chande.
Mana kaka iwinjo no en chanjo kuom nyithindo, chanjo marito kendo konyo nyithindo kik gam tuoche mopogore opogore. Gibire kidenye mopogore opogore, yore mopogore opogore. Emomiyo wantiere kod Lucy e studio chieng' ma kawuono. Lucy, wang'iyane kaka chanjo konyo nyithindo e geng'o tuoche mopogore opogore. Koro kod tuoche ma chanjo nyalo geng'o. Okay. Chanjo nyalo geng'o tuoche mopogore opogore, to ka warango mos, nitie tuoche mang'eny ma chanjo nyalo geng'o. To be sama ichiwo chanjo ni ichiwo gi sama opogore opogore. Koro dahero chako gi ka nyathi onyuoli. Nitie chanjo miluongo ni BCG. BCG ni en ogeng'o tuo mar tetanus. To en ichiwe sama nyathi onyuol tik tichiwe lwedo. Koro kata kirango nyathiwa kae, iyudo ni chanjo no ichuoge lwedo kamoro kae. To ng'eny nyithindo dong' ga galama moro kanyo. En koro chiedho ogeng'o. Inyalo kawa mondo mipimnwa ni chanjo mar BCG en ipime, en ichiwe ka nyathi rom nade, tichuoe gi kar kanye, to ichuoe kuom thuolo maromo nade. Okay. Koro chanjo mar BCG nyathi konyuol. Inyalo loke kama? Kamae. Nyathi ka koya konyuoli, nitie chanjo mo oyudo to iluongo ni BCG. Chanjo niendi imiye e lwedo mar kor achwich piny kamoro kae. Ok acham? Acham en koni ma achwich koni. Imiye kachwich. Kachwich Okay. Koro kirango kata ng'eny ji dong' ga galama no lwetgi bang' kosemigi chanjo no ero. Alafu nitie moro be samonyuole no miluongo ni polio, chanjo mar OPV, oral polio, en ichiwe e dhok. Teno geng'o tuo no ero mar polio, ma sana nyithindo kobedogo, tiyudo ni nyithindo bedo rang'ol. To bang' mano nyathini bong'is no oduog bang' wige 6 mondo kendo yud chanjo momoko. Koro BCG ni tichiwe nyadichiel. Koro bang' wige 6 nyathini bomi kendo chanjo mar OPV mabe geng'o polio ni. Machala gimomiye mokwongo cha. Kendo nitie moro mibomiye miluongo ni rotavirus vaccine, to mae ichiwo be e dhok. To mae sana geng'o tuo mar diep mar nyithindo mapok ochopo higni 1. Koro nyathi kobet gi virus ni kata waluongo ni germs gi e dendgi, to iyudo ka gidiewra like 20 times in a day. Gibedo gi 20 episodes mar diep mabe golo pi mang'eny. To ochako gi golo gi vomit, ochako gi ng'ok mang'eny, asto kendo koro yako chako dieo. Mano koro iluongo ni rotavirus. Then nitie chanjo mar adek mabe oboyudo, mae iluongo ni pentavalent vaccine. To mano ichuoyo e tiende e bamne makona chwich kendo kamoro kae. En chanjo moting'o, en chanjo achiel lakini ogeng'o tuoche karibu 5. Mokwongo iluongo ni diphtheria. Diphtheria komako nyathi sana ohero iluongo ni dand nyathi kata tonsils mag nyathi. To nyathi koyude, iyudo ni samoro dhoge bedo marachar, idhoge bedo marachar, to be dande kuot, dande temo ka kuot inyalo neno oko koni, to kendo be inyalo yudo nyathino ka bedo gi sore throat. Mano koro iluongo ni diphtheria. Mar ariyo e pentavalent kae en iluongo ni pertussis. Iluonge ni ahonda guogi. Koro nyathi yudo ka fuolo ahinya, to samoro temo fuolo, then ochalo ka gima gimoro kwamo e dhoge, ochok. Koro mano iluongo ni mar pertussis, obe oting'e e pentavalent kae. Alafu nitie mar adek mar tetanus chapodi. Koro tetanus ni be koro kendo kingo nyathi mondo kik yud tuo mar tetanus. To tetanus sana mako obwongo to kod nerves. Koro komako obwongo iyudo ni nyathi nyalo winjo matek samoriere nikech muscles ne temo ka yware kabisa. Kagima giridore. Karidore. Koro iyudo ni muscles ne ridore kabisa, makata samoro iyudo ni nyathi bedo stiff, makata kotan okonyal loko kata ng'ute. To mano samoro chopo ga kuma nyathi kata nyalo yudo fractures e dende kae.
nikech nyalo tur. dende stiff ok onyalo lokore maka ponono ni ogore piny to nikech ne gituo yudo ka koro tur bedo mayot. Mano tuo mar adek. Mano mar adek. Wadhi mar ang'wen. Mar ang'wen iluongo ni hepatitis B vaccine. Koro hepatitis B vaccine ni to ahinya yude gi kata remo kata any fluid mawuok e del. To mae sana nyathi ko yudo to bedo omako the liver. To omako chuny. Chuny komako iboneno ka koro dende bedo ratong kata wang'e be bedo ratong. To mar abich koro iluongo ni Haemophilus influenza type B. To mae sana iyudo ka nyithindo yude ochalo homa. Ochalo ga homa to obende okelo tuoche mopogre mag the respiratory system. Kuonde yweyo. Mano en chanjo achiel to geng'o tuoche abich. Thothne ji bedo ga kod kadi kata inyiso ga ji kaka onego beni nyathi yudo chanjo. Maseche monyuole no onego beni yudo chanjo kato tuoche dwe tok jumbe adek dwe achiel onego beni ochako dok e chanjo mopogore. Chanjo mag nyithindo gi githoro ga rumo ka nyathi romo nade. Koro kata mae pok atieko. Mae koro wang'iso gin giduog bang' wik auchiel. Wige auchiel. Koro kendo bang' wik ang'wen moro mano kochopo wige 10. Kendo onego duog ni chanjo moko. To e wik kasamen wik auchiel cha walose mikete dhok ni iluonge ni oral polio. Walose rotavirus, walose pentavalent, moting'o abisha. To poko watieko nitie moro kendo mimiye tiende ma koracham. Imiye e bamo ma koracham kamoro kae. Koro mae tiluongo ni pneumococcal vaccine. Ogeng'o pneumonia gi meningitis e nyithindo matindo. Koro ka gichopo wik 10 kendo giduogo. Koro ing'e ni bug gi cha ibondik ni giduogo ka nyathi ochopo wik 10. Mano bang' wige 4. Koro gibo duogo to gibo yudo ma giyude wik auchiel cha. Mang'iso ni koro onuo chanjo gieki. Ma giyude wige auchiel cha kendo inuogi mana kuonde mo giyude cha to kendo geng'o tuoche mana ma wawacho ni gigeng'o ka. Koro kendo bang' wige 4 moko mano ka nyathi osechopo wige 14. Koro kendo gibo duogo ni chanjo moko. Achiel kuomgi en koro pentavalent mwalose cha michiwe bam makora acham. To nitie kendo koro polio but mae koro ok kete dhok, mae koro ichwoyo. To be ichwoye e bam mar kona cham koni kuma wachwoye PCV. To nikendo nitie PCV ma ichwoyo e bam makor acham. Koro iyudo ni polio michwoyo ni ema sani ji dhi tiyo go mbele kae. Sirikal temo fesa to temo golo moro mi imadho cha nikech waserango mang'eny nitie tuoche moko nitie kaka ok wanyal golo polio ni oko kae. Ok wanyal gole ka pod watiyo gi moro mikete dhok chande. Erokamano ahinya. Wabo kawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok ka koro wang'eyo ni en ang'o gini monego beni timo seche ma osemi nyathi chanjo ni. Kaito bende Lucy biro pimonwa gimomiyo moko ichwoyo bat kacham, moko ichwoyo ne nyathi bam kacham, kaito moko bende ichwoyo bam kachichi. Nikech ang'o momiyo magi timore. Omiyo kik isud kata matin, penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150. Na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We glory.
get this song as your skiza tone, dial *811 *345 #. I repeat, *811 *345 #. Skiza na citizen ni yumbani kwa wasanii wote. Inimo bedo mara nyaka ching tafi. Ngomo miyo itimoga gik madhi wango iji. Bendi ng'eyo gik mani time nyasi nochwenyo jodala umaracha ahinya. Asebedo kamanyo mich no to kayud. Mich mane? Mar tapki kose mar bihan? Mar tapki. Mano sum. Ini timango biya timango. Kamae kaka gik moko biro chalo. Biro timore mana kamae. Nyaka ching matapki biro duogo ira. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. Miyo itimoga gik madhi wango iji. Bendi ng'eyo gik mani time nyasi nochwenyo jodala umaracha ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo weche mag chanjo kendo wantiere kod Lucy mabende nitiere gi lony mang'eny mokalo kotenore kod weche mag rito nyithindo kaachiel kod weche mag chanjo. Wang'iyo kacha chanjo ma imiyo nyithindo e seche ma osenyuol nyathi nyaka jumbe 14. Wachope jumbe 14 Lucy. Yeah. Ato kane pok wadhi e chanjo mamoko tok jumbe 14. Okipimna gimomiyo ilero maber ni ma imiye bade korachich, ma bamne korachich, moro ni bade koracham. Nikech ang'o matimore makapo nono ni ochiw komok kare tango madhi timore. Kamano Ruth. Kori yudo ni nyithindo imiyo samore bam, samore bad kuonde mopogre opogre. Lakini kumimiyo gie onge wach. Kaki imiyo gie manitie wach. Okay. Kumimiyo gie yudo ni sirikal ka sirikal mapinje mopogre marango ni nyathini imiye e bade kata e bade makona cham kata kona chwich. Mondo kila standardization ongeni kain mar chiedho measles timiye bat makone. Lakini kaki imiye mopogre onge kaki nyalo kao koro ma imiye dhok cha tichwoyo. Mano koro yadhno ok bitiyo kaka dwarore. So kapo kwa di mabora ahinya ng'o momiyo kaka mag polio ichiwe dhok kaito kaka mag tetanus ichwoyo. Ang'o matimore koso ang'o momiyo oketgi kamano? Mar polio onge ok nyal chuo onokete kamano koso ntiere kaka gitiyo e yore mopogore opogore momiyo okete kaka okete no. Mana kaka iwacho no Ruth, nitie kaka yath ka yath tiyo yo mopogre. Mana kaka wacho nitie polio mikete dhok. Notiyo mana samo kete dhok no. To nitie moro molos makoro inyalo chuo kaka ma wacho ni dwe mar 14 cha. Koro kosoe kochwoe koro yako nyalo tiyo. Mako kete dhok to ntiere kaka odonjo e leche mag dhok mapiyo piyo, dhok yom, odhi donjo kata odonje del to konyo mapiyo piyo. To be kalure be gi kako lose onego bedni otiye dhok to kno chwoe. Ok onego bedni chwoe. Wasechopo e dweche 14 ma nyathi osenyuol kendo oseyudo chanjo gi duto te kaka dwarore. Tok dweche 14 en ang'o matimore? Ponono ni diher mondo mi penja Lucy wach kotenore kod chanjo. Namba mar SMS en 236000. Inyalo tudori kodwa Facebook page en Ramogi TV #penj laktar mondo mi wayud thuolo mar penjo nikech penjo eng'eyo. Tok dweche 14 Lucy itimo nang'o? Koro tok dweche 14 nyathini boduogo e chanjo. Tok jumbe 14 nyathini boduogo e chanjo. Jumbe 14 ok dweche. Kochopo dwe mar 6. Koro
in between kinde kanyo to koro nyathini boga duogo bang' jumbe ang'wen mondo orange kako dongo. Iluongo ni growth monitoring. Orange kako dongo, irango ka be odongo kaka joma onego bedni dongo gi jumbego kata higni goego mochopi. Koro giboga mana duoge subtal kirango pimo gi kilo, irango ka dende ber, ka be odongo maber, irango milestones ni. Then koro dwe mar 6 kendo boduogo to mae koro obo yudo gimiluongo ni vitamin A. Vitamin A ni endi to nikete dhok. Okonya del mondo bed motegno. Oketo del bedo gi ratekni to mondo koro be mondo nyathi omed dongo maber. To koro nitie kuonde ma be nyithindo koro be boyudo chanjo moro miluongo ni chanjo mar malaria. Koro ok yude Kenya mzima, yude mana kuonde ma osefweny ni malaria ni ng'eny ahinya. To mano koro kuma iluongo ni malaria endemic zones. Kuma malaria ong'ega ni ng'eny ahinya. Koro kono ibo miye chanjo mar malaria mondo geng'ne tuo mar malaria ni endi. To Kenya kae imiye Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori counties to kod be yo western koni wan gi Vihiga, Bungoma gi Kakamega counties. Kone ma iwacho ni malaria thoro bede mang'eny. Koro nyathini kendo boduogo ka jadwech 7. Kochopo dweche 7 ma pod obo yudo mana chanjo mar malaria ni. Kendo mondo duogo yud chanjo ibo ng'ise no duogo kochopo dweche 9. Koro dweche 9 ni kochopo ibo miye kendo mar malaria ni. Ma koro malaria mar 3 moyudo mageng'o ne tuo mar malaria. Chanjo ni en mageng'o ne tuo mar malaria. To nitie kendo chanjo ma nyithindo nyalo yudo iluonge ni yellow fever. Obe kendo ok thor miye kuonde te Kenya kae. Miye mana kuonde ma osefweny ni yellow fever ni ng'eny Kenya ka. To sana yudo no ng'eny yo Koibatek gi Baringo counties koni kata Turkana kono. Nikech mosquito mating'o kute goeko makelo malaria ng'eny mana kuonde goeko. Koro yudo ni kanyo emibo yudo nyithindo imiyo yellow fever. Koro yellow fever ni bendi ka nyathi obet go tiyudo ka dende bedo ratong', wangene bedo ratong', to samoro dende nyalo chaka golo remo kumora mora. Koro amora tede ni edhoge ite ochalo gi kanuse winjo Ebola obe koro ochalo kamano. Koro mani tuo mar chanjo ma yellow fever geng'o. Watieko chanjo. Koro kochopo kendo dweche 9 kanyo nitie mar 3 iluongo ni measles. Koro mar measles ni to konyo nyathi mondo kik yud tuo mar measles. To chanjo ni imiye e bat ma kona cham koni. Ok imiye bat ma kona cham kaka imiye koro jolony ma chiwo chanjo no ng'eyo to be ichwoye. En koro ok chwoye iye, ichwoye gi ok odonj te. Odonjo gi bathe. Koro mano tiende nang'o pimno wachni maber nikech moko gi tichwoya chwoya madonjo tiwacho ni ma ichwo nang'o inyalo pimonwa mana matin kod I'm so happy nyathiwa mar I'm so happy. I'm so happy. En koro so ete iluongo ni subcutaneous. En ok odonjo e ring'o tete. Odonjo mana matin to mano be kaka lose. Koro en okingo tuo mar iluongo ni measles. To measles ahinya nyathi koyudo ineno ka wang'e bedo marakwar to golo pi. To ume be ineno ka ringo ogolo ume mol to dende be chako bedo gi rashes. Dende mzima chako rudho. Ineno ka dende mzima rudho koro. Mano koro en tuo mar measles. Koro nyathini ibo ng'is kendo mondo duoga kochopo mondo yud chanjo kochopo 1.5 machielo mar measles. Machielo mar measles. Kochopo 1 kendo gi nus. Kaka wawacho cha diere kanyo to giduoga juma ka juma mondo rang kaka gidongo. But kochopo kendo 1 year ng'eni duogo miye vitamin A. Koro vitamin A ni tiboga miye bang' dweche 6 nyaka chop higni 5. Kanyo be imibo chak miye dewormers yedhe mag njofni. To be mano iboga miye bang' dweche 6 nyaka nyathini chop higni 5. Koro kendo chanjo mibo miye en mar malaria kochopo higni 2.
Mano koro mogik mar malaria mibomiye. Koro malaria ichiwo 4 to ok chiwe kuonde te Kenya ka, mana kuonde ma osefweny ni malaria ni thoth kata ng'eny. Nyathini ka en nyathi manyako kochopo dweche higni 10 nikie kendo chanjo mimiye miluongo ni HPV. HPV iluongo ni human papilloma virus vaccine, to en chanjo michiwo ni nyithindo manyiri Kenya kae ma jo higni 10 kende. To osefweny ni HPV ni ng'eny oko cervical cancer e mon. To watemo geng'o kaka piny tuoche mag cervical cancer nikech kwarango nonro osefweny ni nyithindo 9 not nyithindo but mon, nyithindo manyiri kata mon 9 tho pile nikech tuo mar cervical cancer ni. Koro en tuo minyalo geng'o bende kotigi HPV, chanjo miluongo ni HPV, human papilloma virus. Koro emomiyo ichiwo ni nyithindo gieko kapod tindo, kapok gichako active sexual activity. Kapok gichako ng'ere gi joma chuo, seche ma pod gintiere pok gichopo higni 10, timiye chanjo mar HPV mondo mi ogeng' kik ogama kata kik oyud tuo mar kansa mar dhod nyodo mabende osebedo ka nego joma mine mang'eny mokalo. En chanjo madaher mondo mi Lucy kete maino matin nikech diere moro nokel program mondo mi omi nyithindo buo higni 10 chanjo ni e sikunde. Thoth jonyuol notamore ni ok gidwar ni mondo mi omi nyithindgi chanjo. Mul mana wachni matin nono mar HPV vaccine ni kod berne kod kaka nyithindo nyalo ritore nikech ng'eni tinde nyithindo bende chako chapni kapod gitindo mondo mi kik gigama kansa mar dhod nyodo mabende en kansa ma ok ber ahinya. Koro osefweny ni kansa mar dhod nyodo ni ikele gi gik mopogore opogore. To osefweny ni chanjo mar HPV ni nyalo geng'e to up to 70%, kamalo 70. Koro iyudo ni ng'eny ji mon yudo ga tuo ni, kata ng'at ma pok oyudo chanjo ibo yudo ni karibu kila mtu oseyudo kudni milongo ni HPV ni in their lifetime. Lakini kako medo medre del e kako nyalo kelo tuo mar dhod mar cervical cancer e mon. Iro kama na enya en Lucy entiere kod lony mang'eny kotenore kod weche mag chanjo. Kapono no ni diher mondo mi penjo mora namba mar SMS en 23 Lucy waka uyweyo ka waduogo to ibro nyiso wagi momiyo chanjo kaka mar malaria imiyo nyathi ding'wen, chanjo kaka mar OPV imiyo nyathi bende madidi deka dweche 6, dweche 10 kod dweche 24, ka achiel kod mar polio bende imiyo nyathi ding'eny. Ang'o momiyo chanjo moko imiyo nyithindo ding'eny to moko to mana dichiel? SMS en 23 ka waduogo tibo yudo thuolo mar go simu mondo mi penj laktar nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki Tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwete Kiroi. Mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot.
the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, tuko fulta kimaso, sitendawili koda lunga. Asase to chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana sigani mamitno chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso kangeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. I, Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. So help me God. Jatend Kenya manyien William Ruto gikone opuodho jong'ad bura auchiel mayande jatend Kenya muwuok Uhuru Kenyatta norem puodho. Joala ma Mombasa rito gi leyo chenro mar duoko tije dho wath nyaka Mombasa ka jotend dinde bende koro golo pachgi ewi wachno. We saw the need to put up this facility here to support cases of children who are vulnerable and have problems that we had realized that were so many here. Sirikal oyango gedo mar kar reso nyithindo ma oroch ratich gi Kisumu. Gedo makamano timore tesende obila ma Kondele. Penj laktar ko kali Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu wantiere kod Lucy. Wang'iyo kacha chanjo kod ber mar chanjo, tuoche ma chanjo geng'o kuom nyithindo kod kaka onego beni chiwo chanjo. Kane pok wakawo yueyo Lucy ne wang'iyo kacha chanjo mar HPV ma bende en chanjo mimiyo nyithindo manyiri kende. To en chanjo mimiyo gi kapok gichako bedo motegno e yor terruok gi kata bedo e achiel kod joma chuo mondo miyo geng' thuolo mar gamo kansa mar yor nyodo. Adwa ni mondo mwaket maino kanyo mana matin nono Lucy. Gimomiyo ber ka janyuol mantiere gi nyathi manyako oneno ni nyathine manyako oyudo chanjo ni mar HPV kapok ochako bedo motegno e yore mag bedo kanyakla kod joma chuo. Ang'o momiyo ichiwo higni 10? Ang'o momiyo higni 7? Ang'o momiyo higni 5 kata 6? Okay, erokamano Ruth. Koro iyudo ni chanjo ni mano Kenya kae emichiwe ka nyathi ochopo higni 10. Gimonego kendo wang'e ni sirikal nyionwa chanjo gi timiwa nono. Chanjo gi bech gi ng'eny ahinya. Tipo yudo ka pinje moko machiwe kata ni nyithindo mochopo higni 6. To Kenya ka waseneno ni nonro mosetim osefweny ni higni 10 ema ng'eny nyiri chako bedo gi machiegni gi chuo. Koro momiyo idwa owach ni ka higni 10 okaw to ber bora ni en sama ber mapok gichako ng'ere gi nyithindo go eko machuo. To kaka sewacho chon iyudo ni mon ka mon mapok mama ka mama kata nyako mapoko ochopo nyako mapoko kalo higni 10 iyudo ni at one time in their life giseyudo HPV vaccine virus ni. Koro ber mondo ochak chon kapok gichako ng'ere gi chuo nikech sama ging'ere gi chuo ni chuo gi emoting'o ga kute mag HPV ni. Mondo koro sama maka kanye Lucy wakawe simb Steve aneno ka watere kod Steve line. Hello Steve, penj laktar. Machiegni? Ada penjo ni ha. Nikita moro mane nyathi onego nwang' at 6 weeks and 10 weeks. Okwa winji maler ahinya? Ako ni ha. Nikita moro kama ondikni rotavirus vaccine. To gi IPV. Akani winja. Wawinjo ka Steve ng'adore, akeni winje winje maler. Okwa winje maber ahinya. Inyalo timo kendo Steve ka yie mondo mi wawinji maler kata director producer wanyalo kawonwa penjo kaito
wabro winjo. Wanted kod simu machielo. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni wawinji? Awacho ni nitie chanjo moro kae mane natiyo kod wang'ato 10 weeks. First dose to notimo 6 weeks, but second dose nokono wang'o. En chanjo mar rotavirus vaccine. Koro napenjo ni to madhara mane ma onya kelo kuom nyathi pok oyudo dose. Sani nyathini romo nade, Steve? Yeah? Sani nyathi romo nade? En 7 months. En dweche 7? Erokamano ahinya. Nonego bed noyudo mar rotavirus to koyude sani en dweche 7. Madhara kata chandruok mane ma nyathini nyalo yudo ka odhi adhiya kaka odhi ni koko yudo chanjogi, ko skip kata ka okalo moko koyudi. Koro watemo nyiso jonyuol te man gi nyithindo go eko mondo ter nyithindo oyud chanjo gi kisa madwarore. But gima seng'eyo en ni chanjo mar rotavirus ni endi to osebedo kolal Kenya kae e muda moro kwa muda matin. But sirikal tiyo mondo tem kelo gi e sama kare mondo nyithindo go eko sama okel gi onego gidog gi yud chanjo gi ni sama ochopo. Koro gima timrega en ni chanjo ka onego bed ni chiwe nyadiriyo. Onego bed ni nyathi dhi to itero mondo yud chanjo ni nyadiriyo kaka dwarore. Nikech ifwenyo ni chanjo sama okodhino to teko mar askache ka chako dok piny e del. Koro ber mondo gidhi sama dwarore, sama pok askache ka odok piny, mondo kendo giyud moro ogeng' negi tuo. Koro sani gima dwang'is joma pok oyudo rotavirus go en ni rotavirus sana nyithindo yude sama gichiemo, gik mochido kata kamano. Koro onego gitem kabisa mondo gimi nyithindo chiemo maler mondo kik gi nyithindo gi eki yud tuo no mar chanjo mar rotavirus. Makoro ang ni tema koro seche ma chanjo biro tibro yudo milome kata ote kowuok kuom sirikal kuom piny owacho to pod obro konya seche mochiwe no. To kaber to nyathi yud chanjo seche ma nyathi onego bed ni yudo chanjo. Kamano. Wakawe simb Lucy. Hello Lucy, penj laktar? Apenjo niya. Dhi nyime Lucy. Kadhi short call. So, arufu mawuok e lach no dum kabisa. Dipo ne nyalo bedo tuo michanjo nyithindo manyiri kuom higa 10. Nomiye chanjo no Lucy, ok wawinji maber ahinya, ing'adori? Awacho niya. Sama dhi short call. Nyathi manyako sama dhi layo. Ok ang'eyo gima omiyo ong'adore. Director marwa nyalo kawnwa penjo no kaito wabro chiwe. Kane pok wakawo simu Lucy ne wang'iyo kacha chanjo mar higni 10 ni kod gimomiyo wachiwe kaka wachiwe to wacho ni kotenore kod sirikal makele gineno ni ber mondo miyo chiwe nikech nyaka gikaw thuolo ma gichok pesa ma ginyiew koka gikel pacho ka. To pinje mamoko bende ichiwo ka nyathi pod tin. To en chanjo ma nyithindo duto te mapok ochopo higni 10 ka nyalo yudo to ber ka yude mondo miyo geng' tuo mar HPV makelo kansa mar dhod nyodo mabende wasewuoye malach ok en kansa matije yot kata matin. Lucy, kane pok wakawo yueyo ne wang'iyo kacha gimomiyo chanjo moko inuoyo kaka mar OPV yudo kimiye nyathi dweche 6 dweche 12 dweche 24. Chanjo mar malaria imiyo nyathi ding'wen. Chanjo mar polio imiyo nyathi ding'eny masasa ma campaign owuok timiyo nyithindo. Ang'o momiyo moko inuoyo to moko mana dichiel? Mana kaka sewacho cha Ruth, iyudo ni chanjo nitie mako mi dichiel. To mano nitie mako mi dichiel to konyi nyaka maisha nite. Kaka ma walose mar BCG cha. To nitie makiyudo nyadichiel to ok bi konyi. Nyaka mede koro yako konyi. To nonro kako setim nitie moko ma nyaka med diriyo koro yaka tegre mag del. Maber. To nitie moko ma kinuoyo nyadidek koro yaka bo konyo. Ber. Omiyo konego nuoyo didek to nuoyo didek. Ka en ding'wen to kawe ding'wen. Wantiere kod Adhiambo kowuok Kisumu. Adhiambo, machiegni penj laktar. Adhiambo, machiegni penj laktar. Mana Adhiambo kani Kisumu. Adhisa duoka Duot TV ni chien kiye. Apenjo niya. Koro wawinji. Kaka koro sani adak Kisumu.
So amiyo nyathi oter boyudo chanjo mar malaria. So awuok adhi adak kendo kamachielo kaka koro Turkana kadhi dak adhi kata Limbe to adhi at the stage ma nyathi onego mi kendo chanjo machielo to kachopo e clinic iwachona ni mondo miye mar yellow fever chande. San mana wendo ochuno nyaka miye kose dawach negi ni en mana wendo kuno kuom dakika matin abro dok. Agiro ni winje Lucy. Inyalo duoke. Awinje maler. Koro ka in Kisumu to nego bedni yudo chanjo go e kote man onego mi Kisumu. To kiwuok idhi kuma tuoche mamoko nitie, ber mondo iyie mondo nyathini ochanj chanjo no endo makanyo nikech osefweny ni tuo no ng'eny kanyo, ong'eny ga kanyo, iluongo ne ndemni kanyo. Ma nyathini kodhi kanyo to kochuo chanjo no to nyathini nyalo yudo tuo no ero ma chanjo no nyalo geng'o. To mano be miyudo ni ji ka wuok oko dhi e pinje mamoko, idwaro ni pinje go ni ichanjri ni tuoche go mabene pinje go iko to pinje go bok dwa ni tin gi tuoche mitero kocha go iko. Koro konyisi ni iyuda chanjo mar yellow fever to ber kiyie mondo nyathini oyud chanjo no ero nikech osefweny ni tuo no mar yellow fever ng'eny kanyo to ahinya e gweng'no. Ma inyalo dhi gi nyathini ka ngima to dio gamo tuo no to kelo ne chandruok. Wantiere kod simu machielo mar Kevin. Hello Kevin, penj laktar? Yes, penj laktar. Machiegni Kevin. Hello Kevin, obiro kani e boma Nairobi. Ato nitie nyathi moro onego bed ni chanjo measles. Hello? Wawinji maler dhi nyime. To kato tarik mano onego bed ni chanjo. Nyalo afekto ko kado gimoro juma ama juma gi bate kama kadi poko chanje. Odwa chalo penjo ma mokwongo cha nonego bed ni chanje measles to osekalo gi juma gi bathe. Kese inano itimo nang'o? Kokalo gi juma onego dog kendo mondo miye chanjo no. Onge samoleo. Bora ni paro bitero nyathi bo chanji. Enani koro kinyal tero ko wach ni bang' juma 2 tere bang' juma 2. Kata ko wach ni bang' juma 4 mane samo ne gitere. Kitere chon to mano ema kuma yadno ok dhi tiye. But kitere samo owinjire kata kileo maten kileo matin to iye samo winjire to ber saidi. Kileo matin be okrach wabu mana dhi mbele kuma nwawe. To ka ber. To te mondo mi nyathi chanjo seche monego bed ni mi nyathi chanjo. Seche ma owinjruokie ma sirikal owacho ni nyathi onego bed ni yudo chanjo no endo. Lucy wathoroga kod bedo kod chandruoge mopogore opogore. Iyudo ni seche ma omi nyathi chanjo to nyathi bedoga kod del machwakore mang'eny. Samoro iyudo ka nochuo bamne korachich kata koracham kata bade korachich kata koracham, bade no thoro kuot. Ere kaka onego bed ni konyo nyithindo mondo mi remni odog chien nikech seche ma dede ochwakore, seche moywaka waonge kod kwe kata matin. Seche ma pok iduoko mano wakawe sim Sam. Hello Sam, penj laktar? Ma Amos machiegni? An penj na mosna laktar. Okao. An gi penjo. Iyudo ka nyathi seche moko no kitere chanjo mari ni aparno ma daktari wacho no. To seche ka kodot seche moko mama ne kute kata ma idunyigo onyalo ywa tuo no kuom mama. Okawinje male. Ni kapono onego bed ni siro nyathi chanjo to samoro ko yudo to ng'ama miyo oyudo tuo bende nyathi nyalo yudo tuo ni kokalo kuom ng'ama miyo. Kuom ranyisi kaka tuo mar measles omako ga nyithindo kende koso kuom joma dongo bende? Tuo mar measles ahinya mako nyithindo. To joma dongo nyalo mana mako ka ok ne gidhi chanjo. Kuom ranyisi ng'ama miyo no kodhi e chanjo kano tin mar measles to en gi nyathi to nyathi samoro ko yudo chanjo ni e seche makare. Nyathi ne ni nitiere kod thuolo machalo nade mar gamo measles? Malo kabisa. Malo kabisa. Nyathi kapoko chanj to mama ni miyo no nigi tuo no endo ma inyalo chanj no to nyathi no nigi atamalo mang'eny mar yudo tuo no. Kendo kabisa. Nikech wasewinjre ni dend nyathi pod otegno. Pod ok nyal golo askache. Koro chanjo ni ema bo konyogi gero askache mar goruok gi tuoche modonjo e dendgi. Koro ka mama miyo tuo to mano nyathino kapok oyudo chanjo to mano ging'e ni obo yudo tuo no. Lucy wado kamane wawecha.
nyathi seche ma omi chanjo iyudo ka gin ga gi chandruok nyithindo gi nigi rem del chwakore samoro bade okuot kata bamne manochuo sindan cha okuot onego beni konyo nyithindo nango mondo duok chandruok ni chien mana matin. Koro kuot mar del no kata lit ma giwinjo no nyiso ga ni yath tiyo. To mano gima mama kik luor kata ng'ama nigi nyathi kik luor nikech en gima waluongo ni normal reactions. Kochwe dende bokuot dende nyalo bedo maliet. Koro gima dwa tim en ni ka dende liet watem golo ni lewni mondo okelne ng'ichno e del. To bende wanyalo kao law ma tepid sponging, law ma waketo nanga to waketo pima warm to mamormor to waketo e dende mondo oduok liet no piny. Koro chon ne wamiyo gi paracetamol yath moro mar duoko to tinde okoyie ni mondo chiw mano nikech samoro nyalo chiwo mano to nyathi nen gi malaria. Koro idhi mbele chiwo kata yath mar duoko liet chien to nyathi medo bedo gi tuono mar malaria. Koro tinde to kwa chiw okoyie mondo chiw. Koro iwacho ni ka nyathi medo bedo gi del maliet to ber kitere subtal mondo nene. Makiki dhi e duka ni dhi nyewa yath mar kweyo rem kata maduoko liet chien nikech nyathi ni tere chanjo tiwinjo ka dende chwakore kata ywak mang'eny. Weya to kodhi ahinya to tere ir laktar. Aneno ka thuolo mar bede studio room wach mogik ma diher mondo miwewa godo kotenore kod chanjo mag nyithindo kod tuoche ma chanjo gi geng'o. Koro gima daher nyiso jowinjowa en ni chanjo en gima konyo. Setim nonro to sefweny ni chanjo konyo geng'o tuoche mopogre opogre. To chanjo ichiwo free e subtande meg sirikal, ok gol pesa kata matin yudo chanjo gieki. To seyud ni atamalo mar nyithindwa kata Kenya kae mabedo matuo kata matho en nikech tuoche minyalo geng' gi chanjo. Koro ber mondo wadhi e subtande mondo giyud chanjo nieri mondo kik giyud tuoche minyalo geng' gi chanjo. Erokamano nyaponono ni ng'ato dwa tudore kodi kata odwa ni mondo mioneni imed puonje kotenore kod weche mag chanjo iyudi kanye Lucy? An ibo yude migao mar Kenya Medical Training College to kanyo endo be ma wachiwe quality education kalure gi weche chanjo giendi mondo sama wagolo jopuonjre gieki wagolo gi ka gin gi lony mathoth e weche chiwo chanjo. Koro kanyo be minyalo yuda. Erokamano ahinya. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom yie mibiro e chenro mar penj laktar. Ageno ni jowa oyudo puonj mang'eny kendo yawo pachwa kotenore kod weche mag chanjo kod tuoche minyalo geng' kod chanjo. Mana kaka iwinjo no en Lucy entiere kod lony mang'eny kotenore kod weche mag chanjo. To kik wil jahera mar chenro mar penj laktar. Nyathi ma nyako ka intiere godo kapok ochopo higni 10 kata kochopo higni 10 neni oyudo chanjo mar HPV mondo mi okonye geng'o kansa mar dhood nyodo. To chanjo duto te onego bedi chiwo kaka dwarore. Wach maduong' ni kineno ka nyathi dende chwakore ahinya kosemiye chanjo to kik inyiew yath e od yath ni miye. Ka del ni ochwakore ahinya duoke ka laktar. Ka wawacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno Amor kenda duoko ni erokamano kuom bedo koda. Erokamano ne jogo picha wa director wa Philip kachiel kod producer wa Papecho Koth. Nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masani.